Motegno tiende ni pok wadhi e ndara, mwawang'o mtokni, mwawang'o taende, mimago koko. Mane motegno? Ka mane motegno to en adier ni wan waseparo ni mano ke yo mwadwa loso go ngima jowa. To behind the scenes kama kori wuoye kamitwake, to watwake ahinya kotelwa gi jatendwa Dr. Senator Oburu Oginga. Kendo ang'eyo ni expert wa emotelo SES mar energy ma onego bedni gik moko koro onego bedni dhinwa maber. To wang'eyo ni wach mafuta ni en gima okwako piny mangima. To wawuoyo kendo ang'eyo ni machiegni wakone sirikal ni piny tek adiera kendo jowa mang'eny sani ywak ni ok ginyal nikech ing'e ni ka mafuta oidho kaka oidho sani ni tiende ni transport be idho, obed transport mar mtokni, obed mar apiko, to mago te koidho tiende ni chiemo be koro beche bedo matek. Matiende ni idho mar mafuta ni odonje od ng'ato ka ng'ato. Koro wakone sirikal ni kata ka gikone gisetemo giyud yo ma ginyalo cushion go gini. Kara sirikal tije en ang'o? Donge tije en ni ka gima hinyo jopiny ahinya to ginyalo kawo ondam moro maka moro ne pogi paro ni ginyalo kawo nikech koro en emergency. Nyaka koro piny kwe mibech mafuta dog piny to kae gichako giketho ndam ma gikawo no. To kuom sani wawuoyo kendo ang'eno telnwa gi jatendwa ma en jatelo mar party leader wa, wawuoyo gi sirikal to kendo mheshimiwa mar treasury miluongo ni mheshimiwa Mbadi ma bende en ng'ama koro rito pesa. Nitie nonro mang'eny matimore mondo gine kaka ginyalo cushion jowa mondo bei odog piny. Nikech adiera oganda duto chandore. Bei odhi mabor kata odhi malo to ngima koro kendo medo bedo matek. Yes. Johera magu wacho ni magi gik mane miyo samoro unyalo gero mana dhi e ndara. To sani nikech koro jotendu ema nie telo ok odhi. Mano ken adier. Ineno kapok jatendwa ma koro ne Nyasaye okawo jatendwa